sheria na Odwa ushukuru. nyuomo ang'o kanyo in kineno? Atataka kukuleta mahali kwa ajili ya nini wewe ukiona? Inyuomo ang'o kanyo joma chuo? Anataleta mahali kwa ajili ya nini waume? Ng'ama komi ohala to ohala ndulme omako puodho dipar ka higa pok orumo. Yule ambaye hakipewa biashara anashikwa na kifafa, anaanguka mara 10 kabla ya mwaka kuisha, Malemo e din dalawa mar Miacha. ambaye anashiriki kwenye dhehebu ya kwetu ya Unipe. Wan joka I was given. Kwa sisi ni wale ambayo walipewa. En miya nyaka kubrit. Ah, ni wewe ni kupewa hadi kibiriti. Inyuom. Je, atapelekewa mahali? Pesa odonjo e ofuki te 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 te. Pesa alichukua kwenye mfuko yako yote. Koro eko jamiluma kundiek. Sena yeye ni mwenye tamaa kama fisi. Jadhier milumbe ni malo. Mfukara tamaa yake iko juu. En ng'ama kodhi e chiro to rech madongo buoge, en odwaro mana wiu. Yeye ni yule akienda kwa soko zile samaki kubwa zinamstua, anataka zile ndogo ndogo. Iluonge ni cham kitang'. Inaitwa kuwa kula ukiwa umejiadhari. Kodhi achiel e lembe to kuonde dhi abich miko iboyogo kudho cha mondo odhi adhiya. Kama ameweka moja, anaweka ugali 5 kama unatuliza ile miba ili iende tu. Koro idwa ni opuonji Sasa inatakikana wewe ufunzwe mondo iai kanyo, kanyo Nyasaye ok oketie. ili utoke mahali pale, kwa sababu Mungu hajakuweka hapo. Joma ogeng'oni ema oketi kanyo. Wale ambao wamekuzuia ndio wamekuweka hapo. We wuoni kuoma mondi. Wacha ninene juu yangu kwanza. Munga nitie wabiro mana somo ka Ruoth dwaro. Kuna Biblia tutasoma kama Mungu hatahitaji. Dhier noketa jakuo mowar. Ufukara iliniweka kuwa mwizi mlokole. Makwalo gik moko adi? Ambayo anaita vitu anaiba vitu viwili. Akwalo yien migoma ka. Ninaiba ile kuni ya kupika. Adhi adhi e bungu ng'ato puodho moro modinore maber. Naenda kwenye kichaka ya mtu ambayo imejiziba zaidi. Tadonjo iye, tatong'o yien ka ok akwayo. Na ninaingia ndani na kukata mti pasipo kuomba. Ok lwer. Haiwezi hata ikapaliwa. Beti moro minyadungo 16 inch. Panga ingine ambayo mfupi ambayo ni inchi 16. Opiage moket gi wembe. Imenolewa ni mfano wa wembe. Igoye kama Unaipiga hivi. Ichiko iti. Na unatega sikio. To ka en yien ma kwere rom gi chuma ni. Na kama ni mti ambayo Mano inakata tega mti. achiel to kadhogo. Hiyo unapiga moja imepita nayo. Kiwinjo ka onge ng'ama wuoyo. Kama unasikia hakuna Piny kunena. piny matin. Unaivuta chini kidogo. Ichwade kama to wiyi odong' komoko malo. Na unaipiga na kichwa imebaki. Piele. Na unaiangusha chini. Chak ikaw dakika moko. Tena unatuliza kwa dakika fulani. Ka giseromo to iwuok mos. Kama zimeshatosha Idhi om unatoka. ndegi twegi e Naenda ng'wech dhi dala. kuleta baiskeli unafunga mbio inaelekea nyumbani. Katero wiya adek. Kama nimepeleka vichwa 3. Tadhi e dala nyarangwe moro. Naenda kwa boma ya binti ya Rangwe fulani. Koni min Oguyo. Namwambia mama ya Oguyo. Miya pesa moko nyaseloso yiendo maka ang'e ni kiny kende tasekwanye miyi pesa. Nipe pesa, nimeshaandaa kuni ya makaa, najua kesho peke yake nimeshaokota na kupa makaa. Onge sama iyudi gi makaa mapok ochul, ichamo gowi, Hakuna ichulo gowi, ichamo gowi. wakati unapatikana na makaa ambayo haijalipwa, unachukua deni na unakula deni. Ng'ama kamano dichul tithe. Mtu kama huyo je atalipa fungu la 10? Koro nan jakuo tithe kendo. Sasa nilikuwa wizi wa fungu la 10 pia. Ng'ama tuo to kone to dhi lam ne ng'ane cha. Yule mgonjwa akionekana aenda umwombee fulani. Amen. Amen. Nyasaye ok mor gi chuny dhier. Mungu hana furaha na roho ya ufukara. Nya wacho ni nochweyi odiechieng' mar auchiel koloso gigi te moketo piny. Nilisema kuwa alikuumba kwa siku ya 6 kama ameandaa vitu vyako vyote na akaweka chini. Nyaka chiembi. Hadi chakula chako. In ema kifwenyo warruok. Wewe ndio ukigundua wokovu. Ming'e nengoni. Na ukajua dhamana yako. Piga hatua idhi e nengoni. Na unapiga hatua na kwenda kwenye dhamana lako. Piny dhi adhiya kodi maber. Na ulimwengu inakelekeza tu vizuri. Amen. Amen. Piny dhi adhiya kodi maber. Ulimwengu inakuelekeza tu vizuri. Jadhier en ng'ama ocha. Mfukara ni yule ambaye amedharauliwa. Kendo onge kama iluore. Tena hakuna mahali popote pale pa kuheshimiwa. Kidwa ng'eyo rang tije mimiyi kata ka liel ni e gweng'u. Kama unataka kujua, angalia kazi ambayo unapewa, hata kama kuna matanga kwenye eneo lenu. Nyathi jadhier ok ket kata nosiemo ne ji kama pake gari. Mtoto wa mfukara wezi akawekwa kuelekezea watu mahali pa kuweka magari. En ikone nong'i joma kalo chiel gi ring'o. Yeye anaambiwa kuwa tazama wale ambao wanavuka ua na nyama. Mano e tije. Hiyo ndio kazi yake. Amen. Amen. Koro en gima ng'ama owar ok onego wuothgo. Ni kile ambayo mlokole hastahili kutembea nayo, To owuotho gi ji na anatembea na watu nikech dhier ji oting'o e chunygi kendo e parogi. kwa sababu fukara watu wamebeba kwenye moyo yao, tena kwenye wazo lao. Wawachni, Wacha nikwambie, ywak mwaywago kani kilio ambayo tunalia mahali hapa ber kabisa. ni vizuri zaidi, Olendo chuny, oluoko chunywa. inaosha na kusafisha moyo, Omiyo warruok timore e chuny. inafanya wokovu kutendeka kwenye moyo, To ok en ndara ma gweth luwo ka gweth biro. lakini sio barabara ambayo baraka hufuata kama inakuja. Gweth yo moluwo en tich Baraka, njia ambayo inafuata ni kazi mi ng'ato tiyo ne Nyasaye. ambayo mtu anafanyia Mungu. Wan gi weche adek Tunaye maneno tatu manyalo miyo tim nend dala moro kata manyalo loko sigand dala moro. ambayo inaweza fanya boma ya ushuhuda ya boma fulani ifanywe ama kubadilisha hadithi ya boma fulani. Wan gi dala kata ot ma gwethe mogologi oko. Tunaye boma ama nyumba ambayo baraka ndio imewatoa nje, To wan gi kama rieko emogolo oko. na tunaye mahali ambayo hekima ndio imewatoa nje, To wan gi kama hawi ema golo oko. na kuna mahali ambayo heri pia ndio imetoa nje. To ka wan kodi ka to samoro iyudori ka gik moko adek gi onge morawo dalau. Na tukiwa na wewe hapa umepatikana kama hizi vitu vitatu, hakuna ambayo Rieko imekupatikana. biro ka somo odonjo e dala. Hekima inakuja kama elimu imeingia kwa Koro boma. iyudo ka karu onge somo nyiso ni kor rieko no go wes. Kama utapata mali yenu hakuna masomo inapatikana kwa mahali pa hekima umewapiga. Kirango kor gweth Kama umetazama mahali pa baraka iyudo ka onge. unapata haipo. Amen. Amen. Kor hawi be ok yudwe. Eneo upande wa heri pia hauwezi patikana. Ng'ama osiko mawuoyo kende nyiso ni happy rach. Wewe ni mtu ambaye anajinenea, ina maana kuwa heri yako ni mbaya. To wach Nyasaye ka e Na hapa kwa hii neno la Mungu nyalo manyo achiel kuom gigo molwar e lweti. anaweza katafuta moja kati ya hizo vitu na iangushe kwenye mkono yako. Oda anyuol lakini anyuol nikech adak gi dhako. Nyumba yangu nimezaa kwa sababu ninaishi na mke. Koro nitie gima kia to in ng'ama miyo man ka ting'eyo. Kuna kitu ambayo sijui na wewe mke ambaye uko hapa unajua. Iseneno nyathi monyuol ka lwete oriere kama. Je, umeshaona mtoto ambaye amezaliwa mkono wake ikiwa imenyooka hivi? Nitie jonyuol. Je, kunayo? Inyuologi ka gibet nang'o? Wanazaliwa wakiwa aje? Gibiro gi gimomigi ka Nyasaye ma giting'o, ma gimiyo mok gidwa nolwar. Wamekuja na kile ambao wamepewa kwa Mungu ambao wameshika ambao Wasik dalagi ema miyo gidongo ka lwetgi orie kama. Maadui wa kwao linafanya wanakuwa kama mkono yao imenyoosha hivi. Ng'ama ok nyal konyi lawo gimilawo midwa kadhgo. Yule ambaye hawezi akakusaidia kufuatilia kile ya Omaye nyaka mane nyuole kobirogo. Amenyang'anywa hata kile ambaye alipewa kama amekuja. Mochake no nono, in ema ikiaga nyinge mar onono. Hata akatajwa kuwa ni bure, wewe ndio hujui hiyo jina yake. Kwani ka wan ka? Tukiwa hapa Onge dhako moro ka. hakuna mke mwingine hapa Ma gima otimore dalagi ok oyud koa e simb jodalagi direct. ambayo kile imefanyika kule kwao hawezi pata kutoka Ang'o kwa simu momiyo ya gino nyumbani. loro mbali mbali? Sababu gani hiyo kitu inapitia? Simu kuongo manyo joma nigi duol. Simu kwanza inawatafuta wale ambao wako na sauti. Ma kogochnegi to kochukore kotame kabisa to 2,000 nyalo donjo. Kama amepigiwa simu akijikaza 2,000 inaweza ikaingia. To in ng'ama kore kadwa manyo jakom odhi ogolne pesa bura ling' ling'. Na wewe yule ambaye wakutafuta mwenyekiti aende atoe pesa Iyudo kwenye- wach e dho jowadu. Unatafuta maneno kwenye kinywa cha watu wenu. Jadhier onge gi duol. Mfukara hana sauti. Amen. Amen. Ok onyal chungo gima rach midwa tim dalagi mechung'. Hawezi simamisha kibaya ambayo itatendeka nyumbani kwao na isimame. To ka ng'ato orado gi gweth Na kama mtu amekutana na baraka, to Kata idwa iko min gi to en loko koro iduoke uro mochari. Hata kama ulitaka kuzika mama yake Ni sana atabadili pok oikore. umrudishe kwenye makafani, sijaandaa Warang kabisa. jumbe ariyo mambele. Mumpeleke kama wiki mbili ambayo To ina jodongo gweng'u koni gima nyango wachono. na wazee wa kwenu wanasema Ema kila jambo watimuru. ndio tufanye. Samoro gik mwaremogi onyalo dhi kelonwa. Pengine yale ambayo tumepungukiwa ataweza. Gikasi ni gidwa iko to rembe girem. Wanapukasa wanataka kuzika na wamepungua, To jadhier kata wacho ni meda uru ndalo achiel. na mfukara hata aseme muniongeze hata siku Manyogo moja. kor gari Nairobi. Ambaye- Pepe. ambaye alikuwa anapiga gari kule Nairobi Tao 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 ishirini ishirini. kuwa mji mji ishirini ishirini, En kata okwa ndalo achiel ok miye. yeye hata akiomba siku moja hawezi pewa. Ang'o modhi medo kata wamedo Tobiro gasara. Kwa sababu anakuja na Ng'ama hasara. biro iko min kowe chiege Nairobi. Kama anakuja kuzika mama Kae yake ok ne ambaye nyal mkewe. romo gi te. Kuwa na ule awengeweza kuwatosa wao wote. Wach madwa puonjo ni nyalo loko dalani. Jambo ambayo nataka kufunza inaweza ikabadili boma yako, Mogolo nyathi machalo guo nyanyundu mipidho. na atoe mtoto ambaye anakaa kivyake, ambaye umelea. Jothurwa kocha luongo ni guo dhako. Kule kwetu watu wanaita kuwa umbwa ya mke. Ere ng'ama ong'e guo dhako? Wangapi wana ambaye wanajua umbwa ya mke? Ng'at achiel. Thurwa kocha ji dwar ga. Watu wote huko kwetu watu wanga wanataka Watu wa kuwinda. wakuwinda. Mon ok dhiga dwar. Wa wake hawezi wakaenda kuwinda. Koro guo dhako kia kata idha. Sasa umbwa ile ya mke hajui hata Kata zungumza. oneno ka kunyo rabuon to paro noneno paka ma dalagi. Hata akiona kama inachinja viazi anaona ni kana kwamba ni ile pusi ya nyumbani kwao. Kata mwanda machiemo e bath ot. Hata kama ni swala ndio nakula kari kando ya nyumba. Koparo ne diende jirani dalagi kata diel onge. Koro ong'e ni mano diende jirani gima ok negi. Anadhani kuwa hiyo ni mbuzi ya jirani, hata kuwa hakuna hata mbuzi ni ya jirani ambayo iwezi uliwa. En kisike napuoyo. Sa yeye ukielekeza kwa ajili ya sungura, In mochikore kuomi to duodi. yeye ndiye anakuangukia, lakini anakutega. Wan gi nyithindo bilago. Tunaye watoto mfano hao. En oko Yeye ako nje to kata nyuol anyuola ma chiege onyuolo oneno mano kaka chandruok migoyo simo dala. hadi kuzaa ambayo mkewe amezaa, anaona kama shida, anapiga simu nyumbani Mondo ouse diel moro man dala odhi ocham gi dhako kanyo. ili wauze mbuzi ambayo iko nyumbani, aende To akule. en manowuok nodhi timo ang'o? Na yeye ndiye alitoka ili aende afanye nini? Otame gima okel. Ameshindwa kile ambayo ataleta. Chal gi guo dhako. Kata isik ne letine moduodi. Dongo osike ne lee Nairobi to dagi mako. Ameelekezewa kwa mnyama kule Nairobi, amekosa kushika. Miyud ka diel manyocha itwe iyi maninga minyiewo orumo nikech chi wuodi onyuol. Umepata kuwa ile mbuzi ambayo ulijifunga hadi ukanunua imeisha kwa ajili ya To mkasa Kata mwana chieng' kuzaa. miywak moyudo kibarua moloso pesa. Na siku ile ambayo utalia pate kibarua Kama na chi wuodi nowacho ni parie mama. wakati mkasa mwana atasema kuwa kumbuka Ok mama, niromgo. hautakutana nayo. Iparo mama. Unakumbuka mama? Mama notong'o. Huyo mama je, ni nani? Ok ochamo loche puothe ok ng'eny dala ma mopur. Si akule jazo yake, kuna shamba mingi kule nyumbani, mama alime. Ng'e ni mano nyar jadhier Unajua huyo ni binti ya mfugara motedo ka jadhier Aba- miluongo ni gima chamo nega. ambayo ameoleka kwa mfugara ambaye anaitwa kile ambayo nimekula imeniua. Dhoge to penjo nachamo ang'oni. Kinywa chake kinauliza, je, nimekula nini? hapa? Oyudo wuodi ogeng'one. Amepata kijana yako amemzuilia. E gin mon bilago nyuolo nyithindo mokuong'. Ndiposa hao wake wanazaa watoto ambao wamelaaniwa. Ing'e gimomiyo ikuong'e? Sababu gani ya kulaaniwa? Nodhi tedo ka girado ok ka chuore odhi dalagi mobet piny mowuoyo gi jodala. Alioleka kama mmekutana, sio mume, alienda kwao na akanena na wazazi wake Mowach weche mag gweth e wiye. hadi baraka ikanenewa juu yake. Ok nowuone e gweth. Hawakunenewa kwa baraka. Ayo odak gi wuodi. Alafu akaishi na kijana yako. In be gima biro e lweti mamiyi koni Nyasaye ogwedhu onge. Wewe kile ambayo inakuja kwenye mikono ambayo utasema Mungu awabariki haipo. Mar okuong'o to min wuoyi kuong'o. Hata mama analaani na hata baba ya kijana analaani. Awuoro nyaka nyango. Hadi nimeshangaa binti ya Kanyango Chamo mwandu nyathina dhi e tieko. anakula mali ya kijana yangu na kumaliza. Nyathina ma jatich matek ma kane wakawo go puodho to wadon ndalo adek to watieko. Mtoto wangu ambaye mfanyikazi ambaye tukichukua naye shamba tunamlima. Ang'e siku notiyo tatu. matek Nairobi. Najua anafanya kazi kule Nairobi. Dhako ne motamo nyathina para. Huyo mke ndiye amezuia kina Nyasaye yangu. nonene. Mungu atamkumbuka. Mano bayo gasere. Huyu ameelekeza na Maro be dala kocha. hadi mama mkwe kule nyumbani. Eh, to ng'ama nokawo nyathina ni to jakanye. Oh, yule naye aliyechukua binti yangu alikuwa nani? Joma inyuolo kanyo go ogwedhgi. Wale ambao wamezaliwa pale, je, wanabarikiwa? To ineno kochak lawgi e town gilal chunygi gombo bedo ninja. Unaona, wameanza kukimbizwa kule mjini, wanapotea, wanataka kukua kama ninja. Klas abich ka iriye ariya kodhiye. Darasa la tano wanaelekezwa tu ili waende. Emomiyo ruoth oloso budho. Ndiposa Bwana ameandaa sherehe Mondo ogolgo chilo momako paro kod wiwa. ili itolewe ile uchafu ambayo imeshika wazo hadi na kichwa yetu, Mondo wachopie ng'eyo. ili tufikie kwenye kujua. Yesu paro. Amen. Jadhier igeng'one. Mfukara anazuiliwa. An ndalo moro aneno fweny ka ji adek ogeng'ona. Mimi wakati fulani nikaona ufunuo kama watatu wamenizuilia. Adwa ni rang ka. Nataka utazame hapa, Achiegni mana tieko. niko karibu kutamatisha. Ok abi puonje kaka ipuonjiga. Sitafunza vile uwanga unafunzwa. Koro aneno ka an e diergi kama. Sasa naona nikiwa katikati yao. Amen. Koro kadwa nakalgi ka. Sasa nikitaka kupitia hapo, Ji ariyo gi riwre dino ka. hawa wawili wanazuia mali hapo. Kaparo na wuog gi ka. Kama nikikumbuka kutokeze hapo, mwingine anakuja ananizuilia. Kaparo na wuog gi ka. Nikiwaza ili nipite mali na wanazuilia hapo. Chuna ni nyaka ichung'. Sasa inanilazimu nisimame hapo. Jadhier en ng'ama ogeng'ne. Mfukara ni yule ambaye amezuiliwa. Wan gi ng'ama odhier to pache liw. Tuko na yule ambaye ni mfukara lakini wazo yake ni safi. Kouso ni pache to golo ng'ama uso ne paro oko to ng'acha tim neno. Kama atakuuzia wazo lake, itatoa yule ambayo ako nje ili ashuhudie, To en pache no ok kel ne ohala. na yeye hiyo wazo yake iwezi ikamletea faida. To naneno e fweny kanyo Na niliona kwenye ufunuo pale kakwanyo brick kama niliokota break tago piny na nikaangusha to chini wuok adek. na ikatoka mara tatu, To kabayo ng'ani na nilikimlenga yule tachiel aba ng'ani na mmoja nikamlenga to yule ng'ani ochako ng'wech. na huyu akaanza mbio Tabaye gi modong' to yo oyawore na. na nikamlenga na ingine na njia Koro ikafunguka. achiewo abet e kidi moro e dhoda aparo ni macha tang'o. Sasa nikaamuka na kukaa kwenye jiwe fulani kwenye lango langu na waza ile ilikuwa nini. Sechego Wakati huo oyudo ka nyathina maduong' ilipata kama mtoto yangu mkubwa ting'o gima ok onego kadhgo chiel nodhigo sikul noting'o chae. anabeba kile ambayo astahili kuvuka nayo, huwa kuwa apenda nayo shuleni, amebeba chai. Chae en ang'o? Chai ni nini? Ng'ama ong'e chae owachna kaka chae gima chae en. Ni nani anayejua chai aniambie jinsi chai ilivyo. Eh, thuolo nitie mar wuoyo. Kunaye nafasi ya kumaliza. Chak, majan, sukari. Koriwgi koso kowegi aweya. Kama imechanganyika. Tigo keto gi pi mang'eny. Pi maliet. Koro mano e ang'ono? Sasa hiyo ndio. To nyathini Na huyu mtoto gima waketo ne tin. kile ambayo tunamwekea kwenye timu, Nitie chup soda mar 300 ml. kunaye chupa ya soda ya 300 ml. Koro wakaw ne ma en. Sasa tuchukue kwa ni hili To ng'ato miyi chak mok ogik nusne. na mtu amekupea maziwa ambayo iwezi kafika Mano nusu. chak ma minwa ne nyalo afford nwa. Hiyo ndio maziwa ambayo mama yetu angeweza kununua, To waole pi, na tunaweka kwa maji majan to oingo wanyiewo. majani, naye tuzidi kununua, Mondo nyathini rom dhi skul ng'e noselu bang'e. kwa sababu mtoto atoshei kwenda shule, ujua ameshafuatwa nyuma. Kosechwak moyieng'o, Kama imeshawekwa na kutokota, wan waseyudo chachwa. Si- Be gino chae. sisi tumeshapata chai. Je, hiyo ni chai? Majan onge e ok ochae. Hakuna majani ndani yake, kwa hivyo si chai. Klas ma majan onge ni sukari diromgo. Ndirasa ambayo hakuna majani, je, sukari utakutana nayo? Oting'o modhigo sikul. Na anabeba anaenda nayo shule. To japuonj moro mane opuonja e klas abiriyo Na mwalimu fulani ambaye alinifunza kwenye darasa la iluongo ni saba Madam Penina. anaitwa Madam Penina, Ema akia kaka Nyasaye notude olokore osiepne. na sijui vile Mungu alimuunganisha na kuwa rafiki yake. Koro koni japuonj bila chachwa ni kaka min. Sasa nasema mwalimu, waonja hii chai yetu jinsi ilivyo Chieng' tamu. mane Penina obilo chae. Siku ile Chae ma od jal mane opuonjo. Penina alivyoonja chai ya yule ambayo alifunza, Ema notiyo gi wiye kaka ng'ama duong'. ndiye alitumia akili kama mtu mzima. Kiny notedo chai moting'o ne nyathini. Keshoye akapika chai na kubeba bebea huyu mtoto. Kone nyara ni miya chachu mamit. Anaambia binti yangu, nipe chai yenu ile Nyara chai. miye macha to kano to miyo nyara mare to madho. Binti yangu anampa ile, anaweka na anampea Pur ile. marwa cha duogo. Kwa ile yetu inarudi. To tiyo kimadho chai. Na kwani siku hizi haukunywi chai? Madam Penina miyaga chai mama. Kwa Madam Penina siku hizi huanga ananipa chai mama. Bricks manakwanyo cha Zile bricks ambayo nilikuwa naokota ne en ranyisi mar tich mar lweta. ilikuwa mfano ya kazi ya mkono yangu, Mondo ochop ndiko mondik e ngeche. ili itimishe ile andiko ambayo imenakiliwa kwenye Ni gima ng'ato ochiwe mayawone yo. kwa kile mtu ambaye ametoa ndio inamfungulia njia. E ndalo machielo Wakati tena mwingine aneno fweny ninaona ufunuo koma rangaya ochiko kama mahali lango yangu imeelekeza hivi, kakomo oduma kama ninapanda mahindi, wan gi nyara achiel achiel tuko na binti yangu huyu tu mmoja, to le mar mbidhi ile mnyama ya nguruwe biro to elo anakuja na kutoanisha, to kabaye gi kidi na nilipolinga na mawe to donjo e bungu moro matin moluorore madirom gi odni anaingia kwenye kichaka ingine ndogo kama mfano wa hii. wakomo komo karango chien taneno kowuok oelo Napanda napanda, anajitokeza na kutoa. amen ikomo to golo Unapanda na anatoa. be iwinjo tiend wachno? Pia kiini ya hiyo neno gundua kwangu ni mane kaka chuny dhier mien kuwa hivyo ndio vile ya ile roho ya ufukara ilivyo. dhier mien Ufukara iko ilivyo hivyo. ma ka in mkono brika to ok ibi lo dhier Kama wewe ni mkono brika, huwezi ukashinda ufukara. ji adi mong'e brika Wangapi wana ambayo wanajua birika? chai donge iolo gi e dhoge Chai unamwaga to kidwaro to time nang'o na kama unataka unafanya aje? Eh? Onge ng'ama ong'eyo Hakuna anayejua. wachane Iole, okawo gi e dhoge iolo gi malo to kowuok to owuok gi mapiny. to mana kileng'i Na kama tu ok utaiweka omiyi ka ndani, yot sio kama ni rahisi. in temiolo e iye Wewe ndiye ulimwaga ndani, to ka ok ileng'o brika ni no na kama utailalisha to ok kidogo, omiyi haiwezi akakupea. ionge nyathi ma kamano Je, hauna mtoto kama ma huyo? kapok owuonde na tuo marach Kama hajadanganywa kuwa mimi ni mgonjwa ng'e ni zaidi, mano mkono brika ujue huyo ni mkono ok birika, oorni hawezi akakutumia. E gin moko kuomu odak gi miriambo nikech ema miyo chiemo Ndiposa wengine wanaishi na uongo, ndio maana inafanya wanakula. nyathina gimoro nawinjo ka nyakwar mama gini hinya Mtoto wangu, kuna kitu ambayo nilisikia hapa, mjukuu wa mama ng'e ni yangu, mano kile. leng'o brika ma ode Ina maana kuwa anaweka analazimisha birika ya kwake mondo odasne ili apate kitu. chuny mar mbidhi kata njiri ng'ama riembe Ile roho ya nguruwe anayemfukuza amen Amen. en ng'ama nigi gik modhuro mibaye go wang' ka wang' ni yule ambaye ana vitu vingi ambayo wanalingwa nayo kila wakati. Koting'o wiye to ibayo Kama koting'o wiye anainua to ibayo, kichwa unainua. koparo wuok to Kama ibayo anaweza kutoka unalinga, mano ibiro loye hiyo utaishinda. ng'ama dwa wuok e dhier nyaka oikre ne tich Yule ambaye anataka kutoka kwa ufukara lazima e ajiandae kaka kwa in no vile ulivyo. e nono mikwano ni no emichake Hapo mahali ambapo unaonekana kuwa hauna ndio unaanza titiyo ma ok iywe na unafanya kazi pasipo kukoma. ok irit ni pok oland kopo jayalo Haungojei kuwa wajatangaza kusindikizwa kwa we rito gik ma ji ritogo Wacha kusubiri yale watu tine wanasubiri. nyasaye nikech ng'ama ibayono wiye wil gi gima nyibayego nyoro Tumwakia Mungu kwa sababu yule ambaye unamlinga na sahau na kile ambayo ulimlinga jana. Wiye wil Ana sahau gi gima nyobayego nyoro kwa ile kile ambaye alilingwa nayo jana. Jakinda tiyo ne Nyasaye nyalo golo kare oko. Yule mwenye bidii kutumikia Mungu inaweza ikatoa mahali pake nje. Ere jolweny manyocha wan go ka konegi ni anto go sima nyape akia nyocha wawuoyo e ot ka. Wanavita wangapi hatimaye tulikuwa nayo? Kama ninawaambia kwa mimi kupiga simu mimi ni dhaifu, nilikuwa na neno, Nyocha wan gi wuod Yala tulikuwa na mwana wa Yala gi Jalifunga. Na mzaliwa alifunga. Gimomiyo go simu norwenya Sababu ya kupiga simu ili nilisahau en jachiend dhier ni ile shetani ya ufukara manoyudo joga molewo chunya ambayo ilipata watu wangu na kunichafua roho, mochaya moriwa gi dhako. Ambayo akanidharau na kuniunganisha na mke. Nawinjo kopuonji ni tich kelo gweth. Nilisikia wakifunza kuwa kazi huleta baraka, To kaora manoluonga bura cha na ikapata kama mkwe wangu ambaye aliniita pale kwenye baraza, waneno ka Nyasaye osebiro madhi anyombo kama ameona kuwa Mungu ameshakuja, nikaenda peleka mahali, to be oluonga na hata yeye pia akaniita luongo mar adi ile mwito wa pili, to kona ni namiyi nyako adwa nyuomo na akaniambia kama nilikupa mke nataka kupeleka mahali, dalana ka chiegni gi dalagi na hapa nyumbani kwangu ni karibu na nyumbani kwao. Kaw dheni Hebu chukua hii ng'ombe idhi ikwa uende ufuge, idhi ikaw nyathine inyuom chiegi utakuja kuchukua mtoto wake na kupeleka mahali kwa. Makawo roya lando Na nikachukua hiyo ndama matero thurwa na nikapeleka nyumbani kwetu, to ka iye osepong' na kama ameshakuwa na mimba to injili ogego na injili ikajitokeza. Wach ma simple kabisa. Jambo rahisi zaidi. Jodongo ne nie luoro dwe mar 10. Wazee walikuwa mzunguko kwa mwezi wa 10 Iteng'o dhier e mier. Kuwa ufukara inatolewa kwenye maboma. To iluoro e ot ka ot to gima wadwa kudho go mach onge. Na wanazunguka kwa kila nyumba na kile ya kuweka nayo moto sisi hatuna. To chunya iye to oseyie rwako welo. Na moyo wangu ya ndani imeshakubali kukaribisha wageni. To rwako wendo ok en yawo ne dhoot gibet kode piny. Kukaribisha mgeni kuwa sio kufungua mlango na kumketisha naye chini. Rwako wendo Kukaribisha en yawo ne dhoot. ni kumfungulia mlango. Miye pi moluoko go tiende. Kumpea maji ya kumwogesha miguu. Pi momodho. Na hata ile maji ya kukunywa. Gik mimadho. Na yale vitu vya kukunywa. Gik michamo. Na vitu pia ya kukula. Koro eka ikowe. Ndio anasindikizwa. Iwinjo statement go? Unasoma hiyo statement. Kapok adhi kanyo ang'e ni idwa buok. Kama sijaelekea hapo najua utastuka. Sama chunya nofwenyo mano. Wakati moyo wangu ulipogundua hilo. Ka wan joyalo mag gweng' ji adek wago dot udo e kaniswa. Kama sisi ni wahubiri wa eneo watu tunaenda kwa kila lango kwenye kanisa letu. Waseluoro mier koro wakalo e yo moro e bath dalana. Tumeshazunguka maboma sasa tunapita kwa Mana njia nyingine. Kaka yo makacha to gi dalani. Kama hii njia ambayo iko hapa na hii boma. Wadhi e center. Tunaenda kwenye kituo. Wadhi wilo malamo lamo ma waromo go. Tunaenda kubadilisha ile rais ambayo tulikutana naye. Mondo wapogi. Ili tugawanyike. To roho penja ni to koro ikalo dalani. Na roho inaniuliza, je, wewe sasa unapita nyumbani kwako? Gino chwada. Na hiyo kitu ikanipiga. Akoro jolweny, wadonjuru ot kama wadhi wakadho gi kocha. Nikamwambia wanavita tuingie kwa nyumba tuende tupite kule nyuma. Uru katieno sama ne wadonjo. Mzaliwa wakati ule tulipoingia. Ka giselemo ma gibet to awuok oko. Kama umeshaomba na kuketi mimi nikatoka nje. Achiko yiende mapera moro nitie yo madhi e cho. Nikalenga mti wa mapera ambaye ilikuwa karibu na Mapera njia en ya kwenda gini. kwetu. Mapera ni hii. Tapona adek ma mar mar. Na nikatoanisha tatu ambayo imeparara. Aduogo atuomo pi e pi tarenjo ne gi e mesa. Na nikarudi kuchota maji kwenye chungu nikaweka Kawo kwa kom mabeti. Nikachukua kiti na kuketi. To roho penja ni kalo dalani. Kwa sababu roho ikaniuliza, je, unapenda An be nyumbani mano e gima dang' arwak go welo. Na mimi hiyo kiti ndio kile ambayo naweza nikakaribisha nayo. Yesu nokoni pi mang'ich agwata. Yesu akasema Mana kelo ma mede mapera. Ndio nilileta na nikaongezea mapera. Gimuodo ariyo ma giwachia. Wakatafuna mbili na wakaacha moja. Ma gimodhe pi. Na wakakunywa maji. Koro wanyalo dhi arot. Nikasema kuwa sasa tunaweza enda. Lweti. Inua mkono. Koro sama ne jodongo biro luoro. Sasa wakati wazee walikuja kwa mzunguko. Naluoro mier man gi gate manie gweng' ma udi wigi otimo rangi rangi. Nilizunguka zile nyumba ambayo wako na lango ambayo paa zao ziko na rangi rangi. Mondo asing ndiga. Ili niahidi baiskeli. Ayudie pesa arwak go welo. Nipate pesa ili nikaribishe nayo wageni. Omera ok giwuoni matek. Wawezi wakakunenea kwa kazi. Jaduong'. Kuwa mzee. Ibiro. Umekuja. Ing'e ni kata ot ok dwa ni donjo dwa rem kodi kata varanda ot no giminyono ne ok one maber. Unajua hata nyumba huwezi ukakuingiza, unataka kukaa tu kwa varanda kile ya kuingia kwa Iwacho nyumba. nang'o Wewe. wuod osiepe. Je, ulikuwa unasema aje kijana ya rafiki yangu? Ah, biro mama. Nilikuja mama. An gi ndiga adwa na swing ni miya pesa moro adwa rwako go wenda. Niko na baiskeli nataka kukupea unipe pesa, nataka kukaribisha nayo wageni wangu fulani. Oh, in gi jolemo, ong'e ga Oh, ni uko na wageni wanajua kawaida wewe unaomba. nie. Eti ndio. Wada onge dami. Oh, hakuna ningekupea. Iwuok. Unatoka. Chak iting'o wiyi ni ot moro miparo ni pesa. Unainuka kichwa unatazama nyumba fulani ambayo unadhani kuna Chak pesa. idhi e gate. Tena unaenda kwenye lango. Aluoro piny kamano. Nikazunguka Nyako hiyo nindo ni kiny luoro biro oda. hadi ikakuwa ni keshoye ndio uzunguko inakuja kwangu. Mi ok ayudo kamisinge ndiga. Hata sikupata mahali pa kupeana Akone pesa. Mary manyagi lona machiega. Nikaambia Mary ambayo ni dada yake wakina Lona baba. Amanyo pesa motama. Huwa nimetafuta pesa nikashindwa. Ber wachiel cha. Ile ng'ombe yetu moja Ema koro wang'a neno. ndiyo macho yangu inaona. Tukona ni kata nyiluoro piny. Akaniambia hata ingawa An be ulikuwa- bende ema nyaneno. mimi hiyo ng'ombe ndio nilikuwa naona. En be monego nyuome nyathi dheno. Yeye ndio anastahili kupelekwa mahali mtoto wa hiyo Chiega ng'ombe. no Nyasaye onego mednago ngima. Huyo mke wangu Mungu anastahili kumzidishia uzima. Pene kund mama. Na hako kwenye zizi la mama. Nyaka many miriambo madhi golego. Lazima nipate uongo ya kwenda kutoa nayo. Adhi achwado mama goledi. Na nikaenda nikampiga mama. Mama na be ng'ombe. ning'e ni luwe to yie kupong'. Huyu mama unajua hii ng'ombe uhanga hapati mimba. Sano to leny yweno ire gi mo. Saa hizi huwa anang'aa unadhani kana kwamba imepakwa mafuta. Miwacho adier nyathi namba neno gi. Kuwa mama unasema kweli, unasema kweli kijana. Royo wako wadgi ni- to ineno ka sano iye. Unaona hii ndama mwenzake saa hizi ako na Akoi mimba. chunya ni tho erokamano Nyasaye. Nikasema moyoni afadhali Koro Mungu. mama adwa use mondo awil mo. Sasa mama nataka kuiuza ili nibadilishe ingine. To yiena. Na ananiruhusu. Jal ma akonu ni nogolo lak bunde cha. Yule ambaye nilikuwa nawaambia alitolewa kwenye Ne pod mtoto. tiyo Mumias. Bado alikuwa anafanya kazi kule Mumias. Simu osegonwa ni jalweny waselor ka. Simu imeshapigiwa kuwa mwenye vita tumeshashuka hapa. Owuok e senta nyaka dala iwuotho dakika 4. Kutoka kwa kituo hadi nyumbani unatembea kama dakika 4. Takone nabiro romonu. Na nikamwambia kuwa ninakuja Naywa kwenu. simu Mumias. Navuta simu Mumias. Akoni ng'ato Nyasaye. Nikasema mjakazi wa Mungu. Adwa siling 3,000 kuomi sani. Nataka shilingi 3,000 kwako Ok sasa. miholo, ok mikonya. Sio ile ambayo umekopesha wala. Adwa nausni dhera moro. Nataka kuniuguzi kumukuuzi. Jo Nyasaye biro dalana. Watu- Gima mach liel go onge. Watu wa Mungu wanakuja kwangu na hakuna kile ambayo tutawasha nayo. To Mungu. mama winjo wach didi. Na yule ambaye anasikia neno Openjo ni gibiro tich adi. akaniuliza je, wanakuja Aduoke sasa? ni giselor e senta sani. Nikamwambia kuwa ameshashuka kwa kituo sasa. Kara aketo ni 3,000 ring idhi igol kombe. Na kuwekea shilingi 3,000 enda utoe. Ndalono kata rot onge ot mondik kore ni M-Pesa. Wakati huo hakukuwa na nyumba wewe umeandikwa M-Pesa. Nadhi ir chi liel maholo 20 bob. Nilienda kwa mjane nikamkopesha shilingi Mondo 20. aidhgo mitoka adhi kumigole Ili pesa. nipande gari niende mahali pa kutoa pesa. Adhi agol aduog arwak Nyasaye. Niende nitoe ili nikakuje nika. Chi liel ma jakatholik ma japiny Mjane ambaye mkatoliki ambaye wa ulimwengu. ema nyalo yudo gi 20 ng'ama owaro onge 20. Naweza nikapata na 20 mlokole hawezi patikana na 20. Aromo negi e ndara wagore agoko. Nikamlaki kwa barabara tukashikana kifua. Dhano abich. Watu watano. Akono jal mong'e dhano donjuru adonja dhi e duka ka abiro. Nikaambia fulani kwa nendeni tu naingia kwa duka. Kaneno ka gimako yo ma ng'ama ng'iyo chien onge to adonjo e gari. Kama naona wameshika njia wa hakuna wa kutazama nyuma Giparo nimeingia. gidonjo dala takalo. Wanaingia kwa boma mimi napita. Ajamo dhier an badwa yigi dhier. Hata mimi nimelenga fukara nataka kung'ang'ana na fukara. Ji adi mong'eyo adundo dhiang'? Wangapi ambao wanajua Mano ema kuongo akawo. hiyo ndio nimetangulia kuchukua. Koro eka akawo chuny. Ndio nikachukua moyo Anese obo. na nikaongezea tena. Amen. Amen. Tadwaro ring'o mayom. Na nikatafuta nyama